Tich abich matakatifu ka Jokristo ochako odirano iro mar chenro mag Pasaka nyaka Ramogi ute lemo mopogore opogore e pacho kae mag jokopere kaachiel koda kanisni mamoko mabende dhialo odiochieng' kata kinde mag Pasaka no bago lamo e kuonde mopogore opogore ne chenro no ero mar tich abich matakatifu. Bende nyaka Ramogi chenro matimo nonro kaluwore koda mbolea mabandia ochakore ayanga ka bende koro komiti mar Senate mochung' ne weche mag pur oluongo jotelo mopogore opogore mar mondo mi onon adiera mar mbolea mawachore ni osebed ka iuso ne jopur kowuok kuom sirikal. Nyaka Ramogi onja ne moko kuom weche mawamiyo pek. And these days usher in what we call the climax of our faith as Christian. Sebedo ka tweri ngwainya gik mang'eny mokanya wacho lakini bang' ma to koro wadonja. Jodolo kod jotelo mopogore ogolo ote mag tich abich matakatifu e alama mane otime kanisa odiochieng' ma kawuono. Msitupe mbolea ambayo mlichukua, msifute jumbe fupi ambazo mlipewa, msitupe mbolea kwa sababu tutahitaji kama ushahidi wakati tunafanya uchunguzi. Jopuro kwa mondo kikwito bok mane gitiyogo e nyiewo mbolea ma ichich ni bandia e sema Seneto chako timo nonro e wi mbolea makamago. Ravan Pera omako thuolo mokwongo e odiochieng' mar ariyo mag tuke mag WRC Safari Rally ka jo Kenya Karan Patel gi Kal Tundo omako thuolo mar 14 gi 17 kaluwore. Machiegni kod Ramogi tudri kod na bwa ote machuo kariade ka uchiel nono bende idowa kanyo e mbui mopogore wantiere kanyo Facebook RamogiTV bende achiel kachiel oyudore e mbui mar YouTube mano RamogiTV kachiel kod Instagram gi X. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jokristo kode mopogore opogore piny Kenya ne owuok oko mar dhialo odiochieng' mar tich abich matakatifu. Ne gibago wuothe apeyni e chuny boma ma Nairobi. Jokristo nobago lam kod tuke manyiso wuodh Yesu mogik ka idhi gure. Cleophas Oluoch ne oluwo nyasi no e kanise mopogore boma Nairobi kendo loso lipodne. Kanise kod ute lamo mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ne obago romo mar dhialo odiochieng' tich abich matakatifu. Wuoth ne ochakore e kanisa mar Our Lady Queen of Peace South B Nairobi, kama Jokristo ne oting'o msalaba ka wuoth ne dhi nyime. Kaeto bang'e ne wachopo nyaka kanisa kopere Matasia mayudore Embakasi. Kae tugo ne obagi. Del ne chwado jal mane tugo kaka Yesu. Ne opodho kendo ne ochung'. Ne watieko wuoth marwa e kanisa mar Holy Family Basilica Nairobi. Koni ndiga mar kudho ne ochwe wi jalno mane tugo kaka Yesu. Luch remo bende ne otuchne. Jokristo ne ochanore ka ginyiso wuoth marabora mane jawar Yesu Kristo okawo ka ochomo kama ne ogure. Nyasi ni ne ochakore okinyi ma kawuono kendo wayudo thuolo mar ng'eyo tiend odiochieng' ma kawuono. The way of the cross from morning. It started at 9 a.m. and what we are doing is taking the path and walking the path which our Lord Jesus Christ took in order to save us. And we are being reminded of the price that he paid in order to save each and every one of us. Bang' nyasi kod wuoth makawuono, chenro mamoko gin mage. Wan e kinde ma idendo ni Easter Triduum. Tiende nang'o? Easter Triduum are 3 important days within the liturgical period or the liturgical season, which started yesterday. Yesterday we had the Holy Thursday, today is Good Friday, and then tomorrow Holy Saturday, and these days usher in what we call the climax of our faith as Christian, that is the resurrection of our Lord Jesus Christ. Jokristo ne golo duondgi e wi odiochieng' ma kawuono ka giwacho ni ne gitweyo kuom ndalo mag Lent kendo koro sani giko chopo. Geno magi gin mage. Bene chakruok ma yie wa kaka Jokristo. Geno na en ni bang' mae kata kinde gi ki Jokristo mabura kata mana jopiny te watigi thuolo ni mar yudo lokruok e chunywa kendo e ngimawa to bende wayud lokruok e pinywa ma Kenya kae. Geno na machielo ni bang' ma sebedo ka tweri ngwainya gik mang'eny mokanya wacho lakini bang' ma to koro wadonja donge. Wan gi geno kwa Yesu duogo for the second odiochieng' mar ariyo wabona no ng'wonone to gigo duto tuoche chandruok moko matemo sekale gi economy matekni
wan gi geno ni Nyasaye dhi timo ng'wono ne to yore dhi yawre wadhi neno madongo kokalo kuom mago. Father Michael Ndichu, ma en jatend kanisa mar Holy Family Basilica kata administrator, ne omedo siro jotelo mag piny mondo mi otie yo makare kendo maonge mibadhi. When people have become greedy, people who had been put in certain position and of leadership to take care of those who are in need, the citizen, when they elected them, they put them there hoping that they are going to bring change in their life. But they have turned against the same people who put them into the power. So he has been given that position to take care of those who are in need, but not to enrich themselves. Jokristo bende okwa mondo bed mang'won kendo opog gigo magintiere godo ne jochan, kaka yorno mar chwalo dak makare mar Jokristo. It is true that fasting, you are going to help the poor. Though the time is hard, but there is always a room to be generous and to help other people. Nyakora Ramogi kama kako chal e county ma Nairobi ka Jokristo e piny mangima riwre kod jowetegi ka gidhialo sand mar ruodhwa Yesu Kristo. Kama kako chal Tasia e county ma Nairobi kod kuonde mamoko. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ka wawuok e report mar Cleophas odhi nyaka kadho wadh nam chumbi kama kanisa ma jokopere dwani mondo piny owacho wuog oko motegno mar kedo gi jogo manyayo timbe mag mibadhi masani ogurore e pacho ka. Magine giwacho seche ma Jokristo obago nyasi mar yor msalaba magiparo godo sand mane Yesu Kristo okaloe. Joja oko ni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Archbishop mar kanisa jokopere e kaunti ma Mombasa Martin Kivuva ne otelo ne Jokristo e nyasi mar yango yor musalaba. Kae Jokristo ne jowuotho koting'o thuon musalaba mapek kowuok e kanisa mar Holy Ghost Cathedral ka giluorore e chuny boma mar yango sand mane Ruoth Yesu Kristo okale. Kivuva mabende jakom riwruog jodolo ma jokopere e pacho ka ne okoni midhiero mapek mokwako pacho ka sani en mibadhi moguro tiende monego rakruok godo mapiyo. Hali ya ufisadi itatuwafanya watu wakate tamaa hata kutoa kodi, kwa sababu akitoa kodi na najua zinaenda kupotea mahala ambapo sijui ni wapi, itaonekana kwamba watu wataanza tabia ambayo ni ya kukwepa kodi, kukwepa mambo ambao ni wajibu wao. Nebende ukoni kaka kanisa gikwedo e okang' mamalo jogo malungore ni joyalo to kata kamano timbegi ok ni kare. Wale walihusika na wanahusika na vitu kama mambo hayo ya extremism ya dini, extremism ya kuangamiza maisha, actually killing people, encouraging people to kill themselves by fasting na mambo mengine, si jambo ambalo tunaweza kulikubali. Twalishtumu na twalishtumu leo na kesho kutwa. Nyasi makamano ne bende obagi likoni mane otelne kod jadolo George Omondi mar kanisa jokopere ma Consolata. Kai ne ojiwo oganda mondo mi jobolore kendo bed kod geno kato bedo ni midhieche to ntiere. Duto sandruok Kristus obiro mondo ting'wa malo gi sande na gitone, omiyo kata chandruok mwakale wabed gi chir kawuono kwa keto tie msalap Kristus. Gik moko duto matimre, obed dhier, obed tuoche, obed gimoro amora, odiochieng' ma kawuono en odiochieng' makete e nyim Nyasaye mondo Nyasaye ojiwa kendo tawa duto. Omiyo akwayo Jokristo duto odiochieng' mar lemo ni wakwa Nyasaye mondo ng'ato ka ng'ato one ber mar Nyasaye kendo Nyasaye okonye kuom gik moko duto. Kaka wan oganda Jokristo idwaro ni kaluwore gi rapar masani endi, mokwongo wakwero richowa kaka dhano, kendo mar ariyo waluwo chik mar kanisa makwayo mondo wabed jok mabolore, waluwo ranyisi mar Kristo. Magi timore ka sekta mar limbe Mombasa ne bende ogojek bang' meli mar adhai mating'o welo midendo ni MS Ambience go gi welo 1,600. En gino mane okelo buonjo ne jo ohala kaachiel kod jogo manie sekta mar limbe e kinde makama ma thoro lombo welo timo limbe ka dhoodh nam chumbi. And in the process, of course, the impact on the economy will be very big. So you are aware many of them will be visiting our hotels. They'll be doing a lot of purchases, and that therefore impacts very, very significantly to the economy. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.
E kinde ma Jokristo dhi nyime gi ingo nyasi mar Pasaka, Pop mar kanisa ma Kopere Papa Francis bende noriwore gi Jokristo motelo ne ingo odiechieng' mar timo rapar mar tho mar Yesu Kristo. Jotelo gi jotende kanise mopogore opogore pacho kae bende ne ochwalo ote mar Pasaka maber ne oganda ma pacho kae. Sharon Ong'ao ni kod mathoth. E ote mare mar kwayo hawi maber mar Pasaka, Papa Francis ojiwo Jokristo mondo omed bedo gi hera e kindegi. Papa Francis bende kwayo Jokristo mondo kik obed gi akweda e kindegi, kendo kik gijar oganda mawuok e piny kaachiel gi dhoot mopogore. Papa Francis omedo kwayo Jokristo mondo omed bedo gi hera e kindegi ne ngima maber mar kinde thuolo mabiro. Komachielo, e ote mare mar kwayo hawi maber mar Pasaka, Jatend piny William Ruto okwayo Jo-Kenya mondo chungi jowetegi e yor alama, jip, pogo chiemo, lewni kod chiwo kuonde jot ne jomochando e kindegi mag Pasaka. Min od jalup jatend piny Dorcas Rigathi bendo jiwo oganda ma pacho ka mondo hing nyasi mar Pasaka e yo makare, kendo giket tenge thuolo mar bedo machiegni gi familia magi. Dorcas ojiwo Jokristo e kor gwenge ma pacho ka mondo hing nyasi mar Pasaka ka giparo godo tho kaachiel gi chier mar Jawar. Fathers, I pray that you will take care of your children. If husbands, you will take care of your wives. Wives, you will love your husbands, and make sure that this time you'll be an Easter that we will be able to commemorate and celebrate all together as family. To the family of Jesus Christ, to the every church, I wish you a happy Easter. And may we celebrate it with knowledge and understanding. May we open our doors to those who are who have no food. Let them come to the church and let them come to the house of their God and be able to celebrate Easter in style. Duol mochung'ne rita e apaya NTSA kokalo mbui margi mar X bende ne okwayo hawi maber ne oganda ma pacho kae, ka gikwayo derepe ma pacho ka mondo kik riemb komer mondo gires ngima jowuoth. E kindego, duol mar NTSA bende ochiwo milome mar chungo wuodhe mag sako 2 mag matatu mating'o jowuoth, moriwo Bungoma Line Safari Limited kaachiel gi Smart Highway Sacco. NTSA wacho ni gichungo wuodhe mag nyamburko makamago kaluwore gi apedha ma gisebedo ka gitimo, kendo ne giyudo ka weg matatu makamago ok chope rang'iny madwarore kaluwore gi chike mag apaya. Duol mar NTSA yango ni ka nyamburko ko biro bedo ka chope winjruok madwarore, ibiro yienegi mar chako wuodhegi kendo. NTSA okwayo obila mondo mak nyamburko mantiere bwo sako 2 go, poni gibiro bedo ka gitimo wuodhe ataro mar chik. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Riwruok makedo ne ratiro mar oganda International Commission of Jurists koro kwayo sirkal ma pacho ka mondo obede twak gi jotend riwruok makedo ne ratiro mag lakteche pacho ka KMPDU e manyo kaka inyalo tieki wach ng'anyo mag lakteche madonjo e odiechieng' kata modonjo e odiechienge mar 16 kawuono. Riwruogno wacho ni ng'anyo mar lakteche koro ng'uko chenro mag thieth e ute thieth duto mag piny owacho ka jotuo ma ochando ma ok nyal dhi e ute thieth mag ji giwegi ema koro kalo e achiedhnade maduong'. To kaka Joyce Oduor lero, riwruok ma okelo kanyakla jodolo mag dinde mopogore e kaunti ma Homa Bay bende koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto owuon odonjie wachno. E barua mar riwruok makedo ne ratiro mar oganda International Commission of Jurists of Kenya, gikwayo duol mochung'ne chulo osara jotije piny owacho SRC, sirikal mamalo, 10 counties kod KMPDU obede twaka kendo chop dwaro mar lakteche mantiero ng'ala manyime e neno ni Jo-Kenya oyudo ratiro makare mar thietha. Twak makamano giwacho ni onego tim kod paro maliw kod chuny molendo mondo Jo-Kenya kod lakteche duto oyud ratiro margi. Riwruogno bende kwayo SRC, sirikal mamalo kod 10 counties mondo neni lakteche duto moriwo nyaka lakteche ma interns ochulo sara maber maket kod tiegruok kod tich matek magitimo mar reso ngima oganda e pacho ka. Kagimedo ni mano biro konyo tieko dang'ni mar paro masani ng'eny ahinya e pacho ka tok tiyo kod omenda mathoth e tiegruok bedo laktar to bang'e chudo tena. Kotenore kod pen chike ma pacho ka,
Bende gikwayo migepe duto mag piny owacho mamalo kod mar kaunti mondo chop kare ogirimiti magisebedo godo kod lakteche e lalruok ma osebedo kod luwo chike ma doho osebedo kagolo. Ng'anyo ma lakteche biro e seche ma sirikal ma pacho kae nitiere chenro mar dar kowuok e okumba mar thieth mar NHIF nyaka okumba mar thieth mar Social Health Insurance Fund. To nyaka sani ute thieth osebedo ka ywak ni sirikal pok ochwalo negi omenda mag NHIF tok thiedho jotuo, gino momiyo ute thieth mag ji giwegi koro ochungo thiedho jotuo manigi kadi mar NHIF, kendo koro jotuo manigi kadi mar NHIF chudo kowuok e ofuko margi. Kuom mano, ICJ onyiso migawo mar omenda, NHIF kod migawo mar thieth mondo gol omenda duto mag NHIF monego chwal ne ute thieth mag piny owacho kod mag ji giwegi mondo jotuo manigi NHIF oyud thieth ma en ratiro margi. Riwruok makelo kanyakla jodolo mag dinde ma opogore e kaunti ma Homa Bay e ote margi mar Pasaka bende dwaro ni sirikal kod lakteche otwaga mondo tiek sandruok ma jotuo kale. One concerned nikech ywak mar jotuo osiptal. Mine makonyore, jomoyudo masira ma ok nopango. Tho nikech sirikal kod daktere omakamen mar wach monego winjre mayot. Jodologo ka otelnegi kod jakomgi Bishop Abraham Wanda Odongo okoni ok gimor gi kaka piny owacho kod riwruok mar KMPDU osebedo ka bare wach ewi ng'anyo makamano, to jotuo medo mana hinyore osuptende mag piny owacho. Wuodwa mwageno kabisa Dr. Tela wakwayi ni kata weche tek machal nade to bedie kod ng'uono mondo ine kaka nyithindwa sandore malit. Jo Kenya sandore malit. Wadwa ni mondo doctors give the government giwinjwa mondo gikony ngima. Nikech gik moko ariyo maricho ok los ber. Ka racho timore iume gi ber mondo mi piny odhi. Wadwa ni doctors odoge tich mondo gikony ngima. Ng'anyo mar lakteche nochako tarik 14 dwe mar adek higani tok rem chopo e winjruok makare kod sirikal ewi keto e tim winjruok kata CBA mar higa mar 2017 tero lakteche ma interns e ute thieth, miyo lakteche okumba mar thieth makare kod ndiko e tich lakteche mamoko. Joyce Oduor, RamogiTV. Komiti mar Senate ewi weche mag puro luongo jatend migawo mar thieth, ohala kod keto mwandu mondo dhi odadho ewi wach mar mbolea mabandia ka jopur ikwayo mondo kik wito tese mane gitiyo godo e nyiewo mbolea kuom sirikal. Kane oloso kod jofwambo, Senator ma Kirinyaga James Murango olero ni bad migawo mochung' ne nyiewo mbolea kowuok e pinje maoko nitiere migawo mar thieth kod ohala. Oyango ni gidhi nyime gi nonro ewi mbolea mabandia ma wacho ni sirikal osebedo ka uso ne jopur mar yango adiera mar wachno. Kuom thuolo mar jumbe ariyo sani, jopur osebedo ka goyo lipode ni sirikal uso nigi mbolea mabandia, gino mosekelo achiedh nade mathoth ka jopur koro dwaro mondo oduok negi pesagi. Komiti mar Senate ewi weche mag pur koro chako nonro matut ewi wach mbolea mabandia ni. Jakom mar komitino ma bende en Senator ma Kirinyaga James Murango oyango ni giseluongo jatend migawo mar thieth, ohala kod keto mwandu Rebecca Miano mondo bi oduok penjo ewi kaka mbolea mabandia nochopo e pacho ka. Tunataka tujue kama kuna wakora ambao walihusika katika serikali. Tunataka tujue ni vipi mbolea ghushi ilifika katika maghala ya halmashauri ya nafaka. Ni nani walipeana ama ni nani walileta ile mbolea. Tumeita waziri wa viwanda ambaye anaitwa Rebecca Miano kwa sababu ya shirika la ununuzi ambao inaitwa Kenya National Trading Corporation yenye kununua mbolea iko katika wizara ya viwanda. Tumeita camps ambao wanafaa kushughulikia umbara wa bidhaa. Tujue ni vipi bidhaa ghushi ilifikia mkulima. Murango bende okwayo jopur mondo kik wit mbolea kod obuok mane ginyiewo godo mbolea go, komedo ni ponono ni oyanga diera mar wachni to nyaka sirikal bichur jopur. Na ndio nauliza wakulima wote Kenya ambao walinunua mbolea ghushi katika halmashauri ya nafaka nchini, msitupe mbolea ambao mlichukua, msifute jumbe fupi ambazo mlipewa, msitupe mbolea kwa sababu tutahitaji kama ushahidi wakati tunafanya uchunguzi. Lazima tuhakikishe kwamba wakulima waliopewa mbolea na kununua mbolea ambayo haifai wanarudishiwa pesa yao, na pia wanafaa pia kupewa fidia kwa sababu ya kukosa nafasi ya kulima kuwapatia ama kuweka pesa mfukoni. Kama gidhi nyime jopur mameru to kata kamano no dhi nyime kod nyiewo mbolea mar sirikal odiochieng' ma kawuono ka ginyiso mor ma gin godo e rang'iny mamalo mar chenro kaka dhi nyime e dero mar sirikal no. Tumefanywa kazi mzuri na tumepata, na ndio hii, na naona pateresa iko sawa kabisa. Wengine walikuwa wanadanganya iko na mchanga, lakini iko sawa kabisa. Jopur go kode wach mbolea mabandia ka gilero ni en mbolea mawendo kendo neno ni thoth jopur pok ong'iyo kode. Fertilizer OCP ni mzuri sana.
Tumeshaitumia kwa demos mingi pale vijijini tukifunza wakulima na inafanya vizuri sana. Ni vile iko mgeni kidogo, lakini watu wamezoea DAP, lakini unajua watu wanataka sana kununua rangi. Na si DAP si ataikuwa lazima ikuwe black. Bora tu hii fertilizer ikienda ifanye vizuri ndio watu watakuja kuleta, sababu hii fertilizer ni zero release, ndio sababu wanasema ukioka kwa maji haiyeyuki mapema haraka kama zile zingine. So naimiza watu mvua ikiwa mingi hii fertilizer ndio inaweza maintain mmema wako. Dero mar NCPB makiganjo Nyeri kata kamano nolor kawuono. Tende dero nolaron giseuso mbolea duto mane gin godo kendo gichano kelo moko eka giyepi. Magi timore kinde ma jopur osechako ywak ni kinde mag komo kadho weyogi kendo gidwaro mondo sirkal oru nonro ewi mbolea kapok gichako tiyogo. Ramogi tok lipod ne matero wa yweyo mokwongo saa 1:19 aneno ka ote donjo ka Alicia Wendi wacho ni tuned live. Jobi Mapesa wacho ni oneno wa kaunti Nairobi. Steve Oburu kani Uyawi Beach. Amora RamogiTV makare rokamano. Silas Odawa Wood Karungu watching live from Obama Estate. Kevin Arucho neno wakanyo ka entiere Mbita Point. Vivian Anyango neno wakain Nakuru. Keshlin Kyle neno waka entiere Huruma Kona. Albert Gwea ayudi makare bomama Changamwe Mombasa. Ero kamano nyako Ramogi podwa iko ni weche mathoth wadhi matin waduogo. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Nambati is the best. Na bei iko sawa. Na quality iko poa. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070 Adek Abichabirium Aria Burachiel. Royal Mabati Factory. Excellence redefined. Kweda kipetero kiesu astable ingeni of late asebedo ka pachago ya kibaji seriously ingeni nyocho maki majogo lal kodi makuro sani I'm confused. Machigni kendo nyako Ramogi moko kuom jokanyo mag ANC obwogo mar thicho ko jagoro maduong' margi Omboko Milemba kuom yom tich. Director mar siasa duond burano Omulo Junior kod jotelo mamoko mag ANC seyo Omboko kuom koso chia mar tego duond bura mar ANC nyaka ne miye lemo makamano. Jotelo koro miyo Omboko jumbe 2 mar lero gimomiyo kik gigole apisi. Chris Owino nigi ler. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ANC obwogo mar thicho ko jagoro margi maduong' Omboko Milemba ewi jwang'o duond burano. Kagitwa kod jofwamb weche e log tich maduong' mar ANC e buore Nairobi, Director mar siasa mar ANC Omulo Junior kod jokanyo mamoko omiyo Omboko Milemba jumbe 2 mar lero gima omiyo konego thiche oko. We want to give the Secretary General of the party, Omboko Milemba, an ultimatum of 14 days to show cause why he should not be suspended or dismissed as the Secretary General of the party. Yes. And if he's not going to showcase or maybe show cause why he's not doing any activity in this party, then we are ready to take over and have a new Secretary General of the party who will take the mantle
and run the party as it is required. For Omboko Milemba, as the SG of the party, you are the engine of the party, you are the spokesman of the party. Take it to places. We are behind you. We are here for your support. But in case you are not going to showcase that you are up to the task, we are saying we are no more going to listen to anybody who will stand on the way of ANC party. Chama chetu cha ANC ni chama ambayo ni chama tajika. Kila mtu anaitambua hili chama. Na wakati chama inanyamaza, chama haina msisimko wa kisawasawa, na walio wengi kama wanachama ni akina mama na vijana, ni kitu ya kustajabisha sana. Jotelogo wacho ni nyaka ne Omboko Milemba ka olemo mar jagoro maduong' mar ANC, duond burano osebedo mbek. And since we elected or appointed the Secretary General of the party, who is Honorable Omboko Milemba, the party has been very silent, and we can say the best word we can use, the party went moribund. Gisingo mar luongo romo mar jokanyo duto e Kenya mangima mar golo oko jotelo mag ANC mayomyom ponono ni ok gilokore. And we are going to have an election. Those people who are sleeping in position is just a privilege they were given to fire up the party. But if they are sleeping, those who want to call this party their own, they'll be in for a rude shock, because this is a movement that has come up from the young members of this party. Jotelogo oyango chenro mande ko jokanyo manyien kaachiel gi bago yiero mar kor gwenge mar ANC e higani kaka yo mar tego duond burano motelo ne yiero mar 2027. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag oganda kod tend arita kwe ywago medruok mar siasa mar koko e kaunti ma Migori, kendo gichiwo siem ne josiasa ma yalo koko. Jojuma nigi mathoth. Higa achiel kod dweche 8 tok yiero maduong' mar higa mar 2022, liet mar siasa sani osechako dhi malo e kaunti ma Migori. Moko kuom josiasa mane oyier leo mopogore opogore kod mago maonge kod lemo moro amora mar siasa osechako kampen margi e kaunti ma Migori. Ochal ka gimo jomoko osechako kampen chon, to wan kaka joma kedo ne ratiro mar oganda wakwerogi ni giwe kampen chon nikech gipopo it jopiny. Siasa mar koko kod dondruok osenenore e kind josiasa e kaunti ma Migori. County Commission e kaunti ma Migori Gitonga wacho ni siasa mar koko osenenore e kaunti ma Migori to ahinya e kuonde liete. No, of late we've been having politically instigated violence, especially during funerals. These are political goons. They are criminals. Kenya is a democratic country, as we were told, and as you know, and we should have anyone with divergent political views express them. Ochiwo siem ne josiasa matiyo kod ojende e kelo koko e kaunti ma Migori. We've agreed, we're profiling them, we're working on them, and irrespective of your political affiliation, if you're involved in a political organism, we are going to deal with you. Siem ma ogol kod commissioner mar kaunti ma Migori bire kinde ma jokanyo rwego mag oganda e kaunti ma Migori bende koro bogo ka okang' mar chik ne josiasa ma ochako siasa momondo. Jo mochako kampen son sani, wan kaka jo mochung' ne ratiro mar oganda Migori ka, warito mondo higni 2 rum, nikech chik mar Kenya ka wacho ni ka higni 2 oserumo bang' koseyier, to jopiny koro nigi nafas mar duoko pacho jomok ti. Koro jomochako kampen machon gi jogi ok ti. Jagoro mar rwagego mag oganda e kaunti ma Migori Tata Sorwa wach ni siasa momondo koro thiro dongruok e kaunti ni. Omiyo wamiyogi signal ni kochakore achaka dwe mar 9 higani, higni 2 rumo, wan wachako sensitize jopiny mondo they recall clause mantiere katiba cha gi apply, and wabiro guide the process mondo mi king'eyo ni elected leader to kitine jopiny
wadhi rado kodi kochakore dwe mar 9 igani e recall close. Liet mar siasa ni nyaka sani kos nenre ahinya e komno mar gavana kaachiel kod seneta e kaunti ma Migori. Oganda e kaunti ma Migori biro kakoro kwa jo siasa mondo koro we saso itgi kod siasa momondo kendo iket mainogi e wechego mag dongruok. Juma, Ramogi TV, Migori. Kod teko ma osekete kedo gi iro mamero ji mar shisha koro yudo dok chien bang' doho ma Shanzu Mombasa yango ni lai mora mora mar goyo shisha marufuku onge e chik. Jal bura Joel Mkutu ne owacho ni onge chik mora mora moketi matamo ji loso, tiyo kata uso shisha e pacho ka. Jal bura no bende ne oweyo thuolo ji 48 mane omaki kaloro gi tiyo gi shisha dwe mokwongo higani. Ing'eto mare Mkutu olero ni jatend migawo mar thieth machon Cleopa Mailu ne oko oluwo dwaro mar ng'eto mane ochiw e higa mar 2018 kod jad bura Roslyn Aburili. Stakeholder participation or public participation. Then number 2, they need to submit the legal notice to Parliament as required under the Statutory Instruments Act, Section 11. Then after that, Parliament will approve or not approve the regulations, and if in case Parliament approves, then the shisha ban will be in force. Riwruok mar jopuonje ma wakeini manoke wota okwedo weche maliekore ni gin wasik riwruoge mamoko makedo ne ratiro mag jopuonje pacho ka. Jakom maduong' mar Kewota Modesta Lubelela owacho ni kopogore kod weche maliekore, riwruogno en mar rango chal ngima jopuonje ma pod tiyo kod mago mane osedhi e rutaya. Kane olose gwenge mabur lowo migwene sub-county mabondo e kinde mane otelo ne jotend Kewota e sijo chenro mar keto tangi mar pi ne jokanyo mag riwruogno, Akaki wacho ni luoro mane nitiere ni riwruok mar Kewota nyalo donjore e tij riwruoge mamoko makedo ne ratiro ma jopuonj norumo. Kendo nyaka sani Kewota, Nat kod Kupet nitiere kod riwruok makare. KNUT is a trade union. Surprisingly, the founders of Kewota, we were all in Nat. I represented Westland for a long time. I was in the National Executive Council. We have no relationship or fight with Nat and Kewota except that we both represent teachers. As simple as that. But you know, if you have been having this position of being the owner, that Nat and Kupet were the only unions there, when they felt the new child on the block come about, they got scared. But as I talk today, we have a very good working relationship with our unions. I'm personally very happy, very glad that my business is now going to be successful without any stress because I have now gotten the clean water. I'm happy that the launching has taken place in my place, so I'm proud of it. Skun primar ma Sikinga mantiere na Mbale County Mabusia kwanolala toki ya mapek muko tat klesi ya par mag skundno. Maeno kilo kethruok mag mwandu mopogore moting'o buge, kombe kod chiemo ne jopuonjre mag ECD kod JSS. Jatend skundno Fanis Ngaira wacho ni yamo no ketho klese mag jopuonjre maloyo 600. Kata kamano jopuonjre ne onge skul e kinde mane masirano otimore otieno manyoro. Jakom board mar skundno Joseph Matini okwayo piny owacho mondo konygi loso klesego mondo jopuonjre kik sandre koyawo skul. Mvua ilianza kunyesha saa 2:30 na ikawa na upepo kali sana, na nikasikia sauti ikitokea. Tukapoteza madarasa karibu yote. Tunaomba usaidizi kwa wale wote ambao wanaweza kutusaidia ili tuweze kusimamisha madarasa haya, watoto waendelee na masomo. Tunashukuru Mungu kwamba kisa hiki kilitokea wakati ambapo watoto walikuwa nyumbani. Wangekuwa hapa wamejikinga mvua, tungekuwa na shida hata zaidi, na hali kama hii na mvua itatuweka kwa hali ngumu sana. Ilikuwa na vifaa vya wanafunzi hasa sana chekechea, gredi ya kwanza, ya pili, ya 3 na 4, kwa sababu vifaa vyao huwa vinabaki darasani. Hivyo vifaa kwa sababu ya mvua nyingi hatujaweza kuvipata.
ama kama vimepatikana viko katika hali mbaya ambayo haiwezi tumika tena. Kwa hivyo tukikadiria hasara inaweza kuwa zaidi ya milioni. Migao mochung'ne limbe chano siro piem mag yedhi mitimo e kaunti ma Busia kaka achiel kuom yore mag ting'o malo weche limbe e kaunti no. Kaluwore gi jatend migao mar weche limbe Laktar Alfred Mutua, sir ma kamano biro ting'o malo piem ma kamago kendo chwalo sekta mar limbe e kaunti ma Busia. Mutua wacho ni piem ma kamano bende biro lombo wang' joket mwandu manyalo biro kod yedhi madongo kata cruise ship. Ne orwaki kod gavana ma Busia Laktar Paul Otuoma, seneta Okiya Omtata, jaod bura Buda Langi Rafael Wanjala kaachiel gi jaod bura Mafunyula Wilberforce Mudenyo. We are all agreeing as a county government, we need to bring in enabling legislations where it will be required to allow for investment in the tourism circuit, especially with a new thought process on what tourism should be. It is not just the short limited thing that we have been talking about. There are various opportunities in this area, and I leave that to Waziri to see what has come out of the discussions. And we as a county government, we have already revived the Department of Tourism, whereby we have now gotten at least the top personnel that are required, the directors, to be able now to anchor tourism in a department and to be given the attention that is required. Kufikia December tukija hapa hizi racing, tulete Wakenya wote Busia wakuje racing, cultural activity, wrestling, watembee huku waone mambo, pesa yaanze kumwagika hapa kaunti ya Busia. Cruise ship ya kuzunguka tu hapa kama zile zinazunguka Mediterranean Sea. Tunatafuta wawekezaji wakuja waweke hizo, tunajenga landing sites, lakini pia lazima tuwe na hoteli na circuits ambazo wakifika hapa Busia wanaenda wapi? Wanaingia basi, wanaenda pale, wanaingia hapa, wanaenda pale, wananua hapa. Malayo jopur 10,000 mag chai mauke counties ma Nyamira, Bomet, Kisii kod Kericho nobago ng'anyo ka gibandho kambi chai mar Korara ma giwacho nyaka sani ni gigopegi maloyo $100,000. Jotend jopurgo wacho ni jotend kambi no osebedo ka wuondogi kuom kinde mathoth. Ewi chudono ka kinde moko tinde konegi chek ma opuodhi e bengi. Gigolo notice mar jumbe 2 ne kambi no mondo chulgi omenda gi kawo kamano to gitero kambi no e doho. Pesa yetu, tunataka haki yetu. Korara, pesa yetu. Waomba haki yetu. Hatuna vita, pesa yetu. Since last year, February, the farmers have not been paid. We have been having what we call empty promises. We supply tunaambiwa, we are going to pay you for some time, wait until this time. Hiyo wakati ikifika, there is no payment. It has been running in the period of 1 year, that is from last year February up to now. Wakati walikataa kulipa sisi, tulisumbuka kwenda huko for almost 8 months kudai hiyo pesa yetu, lakini mwishowe wakafunga factory. Wakati tunaenda huko wanatoroka. Our managers I'll specify their names, na naitwa Festus na Alfred. Wanadanganya wakulima kidogo, wanasema pesa itaingia, wanakata simu. So tuko hapa kwa ajili ya tunataka watu wasikie maneno yetu. Watu wameumia sana. There are some people who have loan. Kuna watoto hawajaenda shule, magari zimevurutwa because ya loan. Tunaambiwa tu atashikwa, atawekwa ndani. Amefanywa mpaka tracking, apatikani. Tumetoka hapo tumeenda mpaka Kericho kwa CCIO, hakuna response, bado anatuambia atashikwa, so ndio tumeamua kuja kwa watu wa media na serikali itusaidie. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. This
April school holiday, make the little one's school break fun-filled in Mombasa. Enjoy massive deals courtesy of View Travel. Come create unforgettable memories with family as you bask in the coastal charm. Build sun castles, share laughter under the sun, lazy by the sandy beaches as the little ones have a fun-filled break from school. From as low as 16,500 for a 3-day trip via SGR and 29,500 while flying. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ing'eni ni ng'ama ber ahinya nikech isarito karan. Erokamano. To an adwaro mana ratiro mara. To lweny mo an godo ni onge ng'ama nyalo pogo gima ber gi gima rach. Machiegni weche mag tuke. Kel Ravan Pera omako thuolo mokwongo e chung' mar derepe odiochieng' mar ariyo mag tuke mag WRC Safari Rally bang' tieko e thuolo mokwongo e kidienje duto ka derepe mag Kenya neno mapek e gwenge ma Naivasha. Tim mar Toyota obedo gi odiochieng' makare bang' kawo